Nyakwarom gajuang dakiken prade kod abiriyo tok sa apagariyo mar odiochieng' machiegni wadhi nyime gi weche manyien mago mag migago. Ater nyaka kaunti ma Migori kama derepe ariyo mag piny owacho mar kaunti ma Migori kod ja ohala moro e gwenge mag Awendo omaki kotenore kod kuo bando gunde adek. Oganda gunia achiel, nede mag geng'o suna kod ongede mane piny owacho mar kaunti ma Migori onyiewo mano mar konyo jogo ma pi odaro e kaunti ma Migori. Achija adek gi nomaki chieng' wuok tich mano mar jumani. Kendo din ne gek sesendo bila ma Awendo ne omak gi bang' apisas mago mag piny owacho mar kaunti ma Migori yudo maling' kama oriko ne gikane mwandugi mano mi derepego mar mondo mi oter e dero mar kaunti ma Migori e boma ma Migori. Jatend migawo mochung' ne alwora kod midhiero mapoya e kaunti ma Migori Caleb Opondi owacho ni derepego ne omi mwandugo kowuok Nyatike mondo giter e dero mane kaunti ma Migori e seche mane gipogo moko kata moko kuom cham makamano e chuny boma ma Awendo. Ne wacho ni achijegi ma pod odinegi e tesend obila idhi chwale e doho ka osingo ni nyaka kawnegi okang' makare mar chik. Nitiere kare drepewa moko manoloro chiemo moko sama nwaduoko gi e sto e ndara mokano gi kamoro. Negiloro oduma bags adek, kichako giloro oganda bende gunia achiel, kaachiel kod bales mag ongede, kaachiel gi net. Then kagiko tieno kar saa 3:30 nwayudo report kwa kuom one of our leaders, sub-county administrator Awendo, kaeto nwachiwo order mondo jogi maki. Sama wuoye kodini jogi wan gi drepe ariyo man Awendo police station kendo investigations pod dhi nyime.